Achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin machiegni e penj laktar. Erokamano. Nyinga Dennis Ouma Oduor, aja Ugenya. Onyuola kamoro ni Masat Bonde. To sani tatiyo Nairobi ei ambulance. Tija en mar reso ji moyudo midhiero. Erokamano. Erokamano ahinya, amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Wantiere kod midhierni mopogore opogore gi lak sechegi. Wantiere kod midhierni mag masirni mag apaya kaka manyocha notimore inyalo paro. Wantiere kod midhierni mag oula matero ji. Ang'o momiyo ipani sechegi ber kwa bedo kod twak ma kama? Owinjore mondo wabed gi twak ma kama nikech midhiero yudowa. To yudo ji mopogore opogore kuonde mopogore opogore. Koro yudo lony mar kaka inyalo resri e midhiero ni mbaka ni nyaka wagogo sani. Nikech seche moko kok wagoe sani to nitie jomoko madonjo e midhiero kok ong'eyo gima ginyalo timo kata kuom kia girodore e midhiero mokalo kaka ne midhiero nitie nikech okia kaka weche stima. Koro en odhi reso ng'ato to stima pok osim tiyudo ka midhiero medore moloyo kaka ne entie mokwongo. Koro mbaka ni nyaka wago sani. Iwacho ni mbaka ni nyaka wago sani nikech wantiere kod midhierni mang'eny to oganda wa ok ong'eyo kaka ginyalo bedo kata kaka ginyalo bedo seche ma midhierni gi obede. Wantiere ga kod midhiero mopogore opogore gi lak sechegi kaka oganda jo Kenya, kaka oganda joluo. Ipani waikore machal nade mar kedo kod midhierni ma ikruok wa pod ni piny ndi nikech kineno kaka midhiero ni osehinyo ji kuom ripode mwayudo kuom jolendo. Waneno ni midhiero ni ohinyowa mang'eny nikech ikruok ne onge. Ikruok ni piny kabisa. Nikech kata sani kichako ng'iso ng'ato ni dar iwuog kama idake ni idhi kama kikikal kama pi kale daraja ma pi opong'o kikikal. To ji moko pod neno kama mtoka ni en mtoka motegno. Apiko na ni en type motegno. To temo nikech onge gi ng'eyo. To bang'e midhiero medore. Ipani ang'o momiyo waonge kod lony? Debed ni pok wakawo ga thuolo mondo mi wapuonjre kata pok wakawo thuolo mondo mi wang'e kata pok wakawo thuolo mondo mi wapuonj oganda kotenore kod ikruok mar midhiero. Nikech wacho ni lony wa pod ni piny, ng'eyo wa ni piny kaka oganda. Ang'o momiyo ma timore? Lony ni piny, ng'eyo wa ni piny kaka oganda, mak mana ni seche moko bende wan gi chayo wach. Nikech kata kwer be osekwerwa mang'eny. Jotend gweng' osewuoyo kodwa, jomoko osewuoyo nyaka e kanisni, jomoko osewuoyo kuonde gi kuonde ka kwero ji kik itim kama to kichayo wachno midhi timo kaka no kweri cha midhiero yudi ayuda. Mano be oseduoko wa chien matin. Wachayo wach kata inyiso wa to wachayo achaya bende ok obadhowa. Ma en puonj maduong' mokalo ma jalony marwa nyiso odiochieng' ma kawuono ni kik wacha wach nikech samoro wach michayo ni kiny kata mana dakika matin koa sani dhi konyi. Omiyo wach moro amora miwacho ni tem mondo mikaw kod maino mowinjore. Gi kama wantiere ni ineno ni weche mag first aid nyalo konyowa gi yore mage ang'eya. Nyalo konyo andi nikech kaka koth osetimore e sechegi. Nitie jomoko osehinyore gi wach koth ni. Jomoko muonyo pi nikech ne pi otere, jomoko be gik moko oduong'o. Sama pi teri cha to pigni oting'o kite, oting'o yien, oting'o lowo, to gigo nya hinyo ji kaka manyoro wan go Mai Mahiu. Nitie jomoko mores to bade onge. Bade no nochot sama ne kite ka lor kode piny. Koro hinyruok ni en ni tiende ni first aid nyaka bede. Ng'ani ka wafaulu warese wagole e pigcha tikonye nang'o nyaka timne first aid koro eko tere osiptal. Koro puonj mar first aid no muhimu kabisa e sechegi. Wantiere ga kod midhieni mopogore opogore kaka in jalony ne wasewinjore ni mbaka ni koro en mari. Koro ikaka thuolo tiyangori tipuonjo oganda iyo makare gigo monego beni wang'eyo. Kata kamano nikech sani wantiere kod masirni kachiel kod midhierni mag masira mag apaya kachiel kod mano mar pi kata oula matero ji. Awinjo kimulo kamoro kanyo ni seche ma oula tero ng'ato cha ok en ga ni en gima dhi mayom. Idhi to gik moko tuomore kuomi. Inyalo yudo kata ni mabade ni kanyo, chumbe ni kanyo, kite ni kanyo, tiende ni ok en ga gima yom ahinya. Kaka jago no molony e weche mag first aid, ere gimomiyo ber ka wabedo maboyo ahinya kuom weche mag oula kaka sanigi? Nyaka wabed mabor, mano geng'o koro. Joluo nowacho ni geng'o ber moloyo chiedho. Koro kibedo mabor gi masira no tinyalo resri. Au masira no nya yudi to hinyruok odok piny matin nikech ni ikawo precaution kata geng'ruok migeng'o. To kokigeng'o tiyudo ko omuonyi te. Nitie joma osehinyore kabisa. Nitie jomoko ma utegi odhi. Nitie ng'ato ma gache odhi. Koro precaution no dwarore mondo
Awinjo ka kwacho gani wantiere kod ABCs mag emergency kata achiel ariyo adek maber ka ng'ato ng'eyo e seche mag ikruok. Adwa ni kaw thuolo ni mondo mi wuoth kodwa ABCs mag bedo moikore ne masirni. ABCs mag bedo moikore en ni mokwongo nyaka iwinje kaka ikweri. Mar ariyo ibedo motang', ibedo mabor gi masira. Mar adek en ni ka masira otimore titimo ang'o. Koro kanye ka first aid donje. Koro kiwinjo puonj kaeto iikri ma kiwinjo kaka keto ranyisi ni gimoro muoch e tok ot ka. To kiringi dhi ng'e ni gimo muoch ne nang'o. Dipo ni moro muoch mar ariyo, nitie mar adek. Koro bedo motang' nyaka ing'e ne nang'o e kidhi kuno. Ikruok kod bedo mabor. To mar adek no ABCs mag rescue en ni osetimore. Koro watim nang'o. Ye first aid koro. Weche mag first aid gi onego bed ni un kaka jolony kende mung'eyo koso unyalo kawo thuolo matin mondo mi puonj oganda bende mondo mi ging'e. Ng'ato oromo bed ni ng'eyo first aid nikech masira ok chikwa ni biro. Masira timore sama onge kata mpango kode. To kotimore to daktari ni mabor, kotimore to jothieth ni mabor, kotimore to ambulance ni mabor. Joma ni kanyo wang'o timo ang'o. Ka gin gi lony to gireso. Gikonyo kabisa. Chiemoro ne wasewuoyo kama wacho ni tinga tik ng'ato malo kama. Konye dhi nyime gi yweyo. Mano first aid. En skill mayot kabisa ma ng'ata nyalo timo. Ok nyaka bed ni in gi cheti moro amora. Koro skills go gin mag jite. Ang'o monego bed ni ng'ato timo? Koro ka ng'ato wabo kawo ranyisi mag kaka mag pi ma koro thoro bedo mang'eny, oula ma thoro bedo mang'eny, ndi wacho kacha ikruok ber, ng'eyo gima inyalo timo ber, wachak kod gima ng'ato onego bed ni timo. Koro wach ni damo muoch. To anto adak koka mwalo kocha. Koro pi obiro. To ka Nyasaye okonyo wa reso. Kaka koro nyando sani no obarore cha. Pi odonjo nyaka e ute. To moro nyalo ni pi odonjo e ot to yudo ka nyathi nindo. To nyathini opedhne e dier ot. Koro nyathini ene gik moninde ka osetingre malo. Koro ng'at mane obiro rese cha onwang' ka pigni koro suoye mana e dier ot kama. Ng'ato oparo ni nyathini otho kata nyathi pod nindo. Koro kogo nduru eka nyathi ochiewe nindo. Nyasaye okonyo kabisa moting'o gik mane oninde ka. Koro kopo ni reso nyathini ka nomuonyo pi, wawacho ni nonyumre e pi momuonyo pi. To lepe ka donge be ng'ich. Koro gima watimo mokwongo en gole kacha watere kama onge midhiero. Kwasetere kama onge midhiero to piele piny. Wawacho ni omuonyo pi. Kwa piele piny to watemo mondo wiye ni obed gi piny moloyo dende. Mondo bed nitie ridruok moro kama. Wakonyo dende mondo gol pi mani iye cha. Kik watwiny iye mondo wagol pi gi thuon. Sama watwinyo iye wagolo pi gi thuon cha to wamedo inye. To donge nusenyiso mani first aid kaka onego bed ni idiyo? Mana ka ok oywe. To be ok wadi iye wadiyo kore ka. Dho chunye. Mano ka ywe onge. Ka ywe onge koro wadiyo dho chunye ka. Di 30. To wakudho muya e dhoge diriyo. Mano ema waluongo ni CPR. Cardiopulmonary resuscitation. Lakini ka ineno pi to pod oyweyo to kik ichun pigno wuok. Wawe pigno mondo dende ogol pigno e speed ne owuon. Nikech pig cha ka pigno ne iye to atari mang'eny be onge. Wamiya dende ni time mondo ogol pigno. To kichuno to basi imedo kendo gudhiero. Koro kose piele kama chacha to eka wang'iyo. Ipiele ka yo katiende ka yo katiende ni otingre malo matin. Otingre malo to ka wiye ni gi piny. Mondo koro gravity cha okonyo ogolo pig cha. To wiye ni be wadolo ng'iyo konchiel. Mondo kik ofuol kendo pig cha kendo donje e iye. Koro sama wasepiele kamano ni wang'iyo ko yweyo. Nikech nitie yweyo tieng' ding'eny. Tieng' ng'ama yweyo piyo piyo. Matindo tindo mang'eny. Maning'e ni kuom ng'ama duong' ok konye nikech muya no ok chop e obo gi piny. To nitie ng'ama yweyo mos. Oywayo to ling'. Oywayo ogolo to ling'. Mano be ok konye. Nikech dhi mos ahinya. Koro ng'ato oromo be ni yweyo mawuok 11 di 11 nyaka 20. Kata 16 nyaka 21. To yweyo ikwano kama. Kiyweyo oko miywayo iye mana achiel. Kiyweyo oko miywayo iye mana 2. Koro ikwano sama koro nindo kacha ikwano yweyo go. To be oyweyo moromo. E dakika koso e dakika. 11 nyaka 20 e dakika. Ka dhi ahinya mokalo dakika achiel to ok kalo 20 to tiende no yweyo ogamo yweyo mapiyo piyo. To kodhi mos ahinya bende ok ber. Koro mago te gik ma kata ka ambulance kango biro to penji yweyo ne chal nade.
tichiwo ripodno. To koro ging'eyo gin gi mask, inyalo miye oxygen, inyalo time nadi, koro gin ging'eyo kaka gikawo koa kanyo. To kise piele piny cha miseng'iyo yweyo ni ting'iyo remo be ka gwecho. Remo ni inya ng'iyo, remo nawacho ni puonj ni en mar ng'ata ng'ata. Inya ng'iyo remo ng'ato gi lith lweti ariyo kama. To e lweti ka kibiro gi lith lweti maduong' ni kichopo e ng'ut lweti ka nitie bur moro ka. To bur ni kidiyo gi lith lweti kama ibo winjo kaka adundo gwecho. Kidiyo kama miling tibo winjo ka adundo gwecho. To adundo ni koro ogwecho piyo piyo. Ogwecho mos. Ogwecho miwinjo kose gwecho moro mimanyo cha. Mago tieng' ding'wen mar adundo gwecho. To ng'ama ngima orombe ni adundo ni gwecho chakre di 60 nyaka di 100 e dakika achiel. Koro kokalo 100 to tende adundo ni gwecho piyo kabisa. To ka en piny mar 60 to gwecho mos ahinya. Nitie sida kamoro. Koro mago report te mibo miyo daktari kichopo e osiptal. Tiyudo kaka ikonyo ng'at mohinyore ni. Kise ng'iyo koro kako nindo kaka dwarore, ing'iyo yweyo kare, adundo ne gwecho makare. Bas lepe ka dongo mako pi. Lewni ng'ich. Koyo cha be koro medo donjo kuome. Koro kanyalore to wagol lewni mang'ich ka, wakel lewni maliet motuo. To kanyalore be wakete kama motuo. Ka en ng'ama neno nya wuoyo, koyo cha ema chande, tinya miye gimoro maliet omadh. Lakini ka en ng'ama unconscious to kik imiye gimoro, nikech nya moke dande ka. Koro inya warm dende ni gradually gi gimoro maliet momadho. Kik obed maliet mawang'e, bedo maliet mabo muro dende mos. Kik itere mach mondo Nikech ang'o? Nikech koro majni bo kelo liet mana gi oko. To wan to wadwan mondo wamur del te. Chakre iye ka wuotho. Chakre iye. Koro gimomadho ni ka en ng'ama ngima mawuotho, gimomadho ni chako warm dende, miye liet gi iye. To ber moloyo mach ma oko ni. Nikech mach ma oko ni ka wang'o oketo liet konchiel, to remo temo ni mondo odhi kama liet nitieno. To kuond mang'ich gi, remo ok dhiye. To maka moting'o kora adundo, oting'o fuoni maga idel. Koro miyo hali ne bedo marach moloyo kaka ni igole e pi. Koro kiseloko lepegi, bas koro ung'iye. To inya neno ka ng'ato dhi piny kata ng'ato improve. Koro kata no wuoyo to ineno ka koro owe wuoyo. Kata no beto koro ng'iso ajony adwa nindo. Mano tiende ni odok piny. To kata en piny to ng'iso ni tinga matin kama mondo abedi. Matin to miya stool na bede. Miya chaya madh. Mano ng'at ma improve. Mano gik ma ng'ato nyalo neno. Ni ng'ane sani dhi maber. Ng'ane sani dhi marach. Koro kodhi marach ni kik wabed kode dala. Teru ng'ani e osiptal. Afadhali obed e osiptal kucho. Ibo konye kuno moloyo ka wan kode ot. Kik wakan jogi e ot. To psychologically bende nitie chieth moro bende miye. Gik ma wacho around ng'ama ohinyore ni bende mata kabisa. Nikech nitie ji moko mawacho ni ng'ane cha kaka nene cha pod obiro neno jatuo to koro wuok odhi. To pod ne wang' dhoot kanyo to iwinjo ko wuoyo. Ng'ane cha to kane ka chopo kiny to jatuo winjo. Keto nyalo bedo ni ok onen, ok owuotho pache, ite to winjo. Wuoyo moko nya wacho to gik miwacho to winjo. Koro gik ma wacho around jatuo ka bende wang'e. Kik ithor wuoyo. Hapa ni mamake amaka kanyo wakawi yueyo mana matin. En puonj maber mokalo gi lakseche gi nyaka wabed motang' mokalo gik moko timore oula tero ji yudo masirni. To en ang'o monego bed ni timo mondo mi res ngima ng'ato e seche mag masira. Emomiyo wantiere kod chenro ni. Kik idhi mabor, kik isudi, waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Muuzaji akadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Nasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star
87*3#. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Toka hivi, enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde, ushinde. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. The recent flood devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho nuna ni go kot kamoro kacha chano goy asa modwa wacho wache to go kot to jibiro te Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade igni mose kalo ne gin jok maideo to kata mana sigande gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana nyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Teacher Beach kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this Rumba ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawacho ni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wapuonjore gigo ma onego beni timo diere mag masirni ma apoya kaka koro sani waneno ka pi opong'o gwenge mopogore opogore to kene gwenge mag Kaluo kende gine Kenya mangima. Iwacho kacha ni mokwongo nyaki res ng'ato mapiyo kaka dwarore, gole mondo mikete kama otuo, mano gole e pi kata gole kama pi opong'ono. Piele ka tiende ne kata ka kore ni malo ka wiye ni piny mondo mi okonyi pi oridre mos ka wuok. Kikidi ing'ato kikichun pi mondo mi owuogi nikech inyalo chuno madhi machak wiye kendo nyalo kelo chandruok. Kikiket ng'ato mondo mi mach nikech seche ma iketo ng'ato oyo mach chato liet biro to chwako dende gi oko to iye to entiere kod ng'ich ma bende nyalo kelo chandruok, nyalo kelo shoka. Wach machielo mani wacho ne en ang'o kaponono ni wiye owil godo. Loko lepe kiko osik gi lewni mang'ich ng'ich no medo donje dende to nyalo hinye. Mago gin gigo monego beni watimo. Gigo moko onego beni watimo kopogore kod ni kikimiye macho kikikete kikichun pi owuoge yango kendo moko onego beni timo ne jagono ma samoro ogado pi kata jagono mantiere masira mapoya weche mo wacho bute kikiwuo kaming'e ahinya kikia gimoro tipenjo to nitie jomoko mawuoyo but jatuo weche maricho mabo chando pache. Wawinjoga kata wanenoga kaponono ni pi omuomo kata pi otero ng'ato kaka kaponono ni jogo madhi reso ji dhi to
golo ng'ato nitiere style monego bed ni golo godo ng'ato kosote kata ka nisemake tinyalo ywayo kaka tekni gole pigni kata style nitie mopogore opogore mak mana ni luwore gi kaka pi chalo ka en pi mamol to ibe kata ing'e bana go abal ing'e kwang' to midhiero pod nitie nikech inya temo mondo idhi gole to ube udhi ute nikech waseneno kata video ma seche gi ji orogi ni ng'ato ne pi ywayo to ng'ama chielo ringo ni dhi gole to gidhi gite koro pigni nigi teko koro gima nyalore ka nyalore to bol ne tol to tol ni kumake oko kutu make ji mang'eny ube kucho oyi mondo owuog oko to pig cha be ywaye ka in ng'ata chielo nya ywayi modhi kodi koro nyaka itwe kamoro kata umake ji mang'eny kata yath mabor kata pol luwore koro gi gima nyalore ka en pi mok mol pi ahinya tinya bolone kata kube maonge pi nikech kube ni bo float kata object moro amora manya float ma ni bo rese mondo kik obed e bwo pi kata ka kwang' otame to bedo gi malo to koro inya kata rese gi yo moro yore minyalo rese gi go nitie mopogore opogore jokwang' be nitie manya go abal nyaka kama ng'ani nitie mamiye lwete koro acham mokwang' gi lwete achiel ni mogole nyaka oko koro mana yo manyalore kok nyalre to bed mabor nikech seche moko inyalo temo ni mondo ibed hero mondo paki to wapaki mana ka ibe ionge to ber ka ipaki kingima apa ni kama onego bed ni wakete maino ni en kar ywa tol ka kik iywa gini ka in kendi nikech picture biro gi teko mang'eny ng'acha bei koro yot mondo mi oywayi kunyalo twe kamoro to twe uru kamoro koku ywayo tin koro untiere gi support machielo wantiere kod picha ka mabende nyiso oula mopong'o gwenge waneno kacha ochalo sanduku mar nyathi mar dhi school waneno gik moko kaka buge gi weche makamagi thothne iyudo ka ng'ato dwani mondo mi olaw gigene ma samoro pitero kata gigene ma moro nyalo bedo ni lal kotiri kod wach mag lawo gigewa malal inyalo wacho nang'o atari achiel maneno ka ma en obvious kabisa en waya mar stima no kosegudo pi to pigno te nigi stima kata waya achiel kendo gudo pigi toke kocha tikinyono nyino pigno kama tiwinjo ka stima goyi koro majni nyaka sime mokwongo yeka koro wanyalo dhi lawo gik mwanyalo nikech pigni onyalo bedo nomol to kane komol matek ahinya koro lawo gigi nyaka wasim stima mokwongo nikech kokisimo to pigni kata gweng' ma kocha cha to waya ni ka e stima to kala e pi nyaka kocha en atari kabisa mano mokwongo mar ariyo koro nitie kamoro dipo ni kunyo bur moro idwa loso go giri moro to sani pi oume kama koro in tiwuotho dipo ma kinyumri e bur cha koro mano be atari manya bede gik moko be nitie ka le moko be pi ogolo kuonde modake be osebiro nyaka e gweng' koro sami wuotho e pi ni tirom mana gi le machielo kendo in koro itere osiptal nok pi gimoro mukai machielo en ni mabadni debe no umore kata mabat moro ni e pi kanyo mokine nyang'oli koro atari ni kama ng'eny ma ka idhi konyo kama chal kama to nyaka ibed macho kabisa dipo ni kata joma biro reso ji nitie moko mosehinyore nikech ok ging'iyo atari man mbele kapok gichopo seche ma pod wantiere pigni samoro osetimore kako otimore ni ineno kako chal ni namba achiel wacho ni nyaka sim stima ni samoro jo power bende onge machiegni ok gisimo stima ni tidwa ni mondo mires ng'ato inyalo wacho ne ng'ato nang'o ka situation chal kama okang' chal kama koso ipo kichieo tiyudori kama chal kod aneno ka meter box ni e odno koro odno ka nitie meter box sim mari no okinyal simo moro ni to mar jo Kenya Power koro mari chati sim mondo koro neg mach man kanyo kik bede nikech pigni dipo ni ichose donje nyaka e ot ochako ketho gik moko to sami nyono pigno to maji no nyahinyi gik manie ot gi be koro chako rundo kama pala osewuok e jikon pala ni e wang' dhot gwen le ma oko be moko osedonjo ne awinjo ni ng'ato nochiewo to yudo mar rech e ot koro tame nokawo rech ni los lunch to jikon to pi opong'o onge kaka noted koro mago te gin midhiero manya yudo jomodak e gweng' machal kama koro nyaka kinya wuok kanyo to wuoga nya winjo ka yewuoyi moko go mbaka e redio to nyogi go mbaka maber kabisa ni kata ka ji wacho ni wadar wadhi kanye to timri atima mjinga timri atima ni fuo dhi kwa nindo kar ng'ama inyalo dake dhi kwa nindo ka ng'ato kata gi nyithindi gi jaodi ji ochai to better be safe than sorry
wuoga itimre mjinga nikech pigni wakia kaka obo medore sani ochal kama to bang' seche matin koth kochwe malo to biro pigni bo chopo e kor ot to kata kaka waneno pichano pigni chal ni osechopo kor ot ma sani chal kama odog to koth ero pod medore po kodhni wakia ne bo rumo karang'o koro aya kanyo e yo moro amora manyalore abudo kimana chini kama ne wantiere chapono no ni chiew gotieno tipo kiyudori ka ong'eny kaka ong'eny gi nyithindo bende no ninde dier ot ka ji nitiere ot ka piny bende otieno mudho nitiere okang' mokwongo monego bed ni ng'ato kawo nyalo bedo okang' mane okang' minya kawo en inya kata go koko mondo i attract attention mar joma ni machiegni nikech ka go nduru ka sani to ng'ama ni e room machielo cha bo temo ng'eyo to nduru mawinjo ni ang' motimore kata joma nindo bro chiew mondo mi pigni kik buog gi e nindo mondo yud lwedo manya resogo ng'at machielo kawo nyathi ng'ama chielo kawo gima kama ng'ama chielo ka un lwedo mang'eny unya resru moloyo ka in kendi koro gaga koko ni mudho lil to in e gwengewa seche mang'eny ji odak machiegni kigo koko ng'ama chielo kacha bo winjo mano nya resi ma en ting' ma waduto te nyaka wakaw iwinjo kaka jalony marwa wacho ni beda ka ng'ama inyalo cha samoro kata inyalo se samoro tafadhali sei to ingima manya nyaka minyalo jote gi wedeni anyuola kod nyithindi to wach maduong' moloyo ni kik ibed ni koro idwani mondo mibed shuja ma in midwani mondo miyor samoro stima moro kata waya moro nolwar e pi kinyono pigno ang' nokelnwa midhiero machielo wantiere ga kod danger signs kata ranyisi makineno tinyalo chichni nyaka bedi ni gimoro nyalo bedo marach thothne danger signs seche machal kod magi nyalo bedo ang'o gini danger signs kaka sechegi ka pi ni e gweng'u to bang' sa achiel kata seche ariyo tineno ka pig chomedore mano danger sign kata ka en kama iyoroga pile dipo jomoko nitie mang'ado aora kadhi e puodho to oyoroga pi odhi e puodho to kawuono kidhi yoro pig cha to kiting'o tiendi kama to goyi mapiny mang'iso ni en gi teko moloyo pile mano danger sign danger moro en ni kodhni chwe to moro polo be nitie mosiko goyago seche te mano tiende ni polo ni mor moko kawaida to ji moko be nitie modak but aoche tiwinjo ka ichiew to aorano kawuono oliya aliya ogo manduru joluo chon ne wacho ni kiwinjo ka nam go nduru to ka nam ywak nam ywak kawuono ano dhi gi ng'ato danger sign nitie piny luo nitie kaka ne wang'iyoga kata kaka koth biro ing'e ni koth machwega ka wuoga kone kawuono ma koth owuok ma kone ni mano danger sign nikech ok en koth ma kawaida koro gik bilago ing'iyo to jodong gweng' nitie jomadongo nitie ginya kata puonjo jomako matindogi nwaneno kaka yamo kudho auru ka kata timuru kama kata timuru kama mago danger wantiere kod chenro ma kawuono mondo mwapuonj ogandawa kineno danger signs kuom ranyisi kineno ka pi kalo matek en pi mikaloga pile mano ranyisi mok kare samoro ichiew tineno ka pigno omedore mano ranyisi mok kare ranyisi machielo mabende nikech adwa ni mipuonj gi kawuono jodongo samoro onge gweng' in ma kawuono ipuonjo wa danger signs ranyisi makineno to nyaka ibed motang' mokalo danger sign machielo en kudho mar yamo yamo kudho ga pile ung'eyo ni koth aga koni to kawuono ama ataro koni mano danger sign machielo en kaka winy ringo environmentally winy nitie kaka dar koa koni to chomo ku to kawuono aneno ka winy gi kar mondo gidhi kaka gidhi ga pile gidhi ma ataro yo mopogore mano be nyiso ni nitie kaka yamo moro ok ber kamoro nitie gimoro mok ber ahinya danger sign machielo en le nitie le moko mok bi ka e gweng' kaka pinje motwo waseyudo ka kinde ma oro biro mager to nitie le moko mabiro e mier mondo omany pi koro in ineno le moko biga e pacho odonje pacho mano be en sign moro ni nikech le ong'eyo kaka yamo kudho ging'eyo ni piny olokore koro kineno gi e dala no bende nyang'isi ni piny ok ber to oboke bende nyang'isowa nikech seche moko nitie kaka oboke ineno ka cham chal to kaka chopo kinde ma koro piny olokore to cham gi olokore iwacho to wapithoga kama pile waketoga mbolea atimoga kama to cham gi ang' momiyo gichal ma kama labda gilokore makwar gilokore majan gilokore gik mok kawaida mago gin danger sign makoro nyaka ing'i
tipuonj go jomoko. Seche miseneno danger signs, ineno kaka winy fuyo ataro, iwinjo kaka yamo go uwi kata yamo go nduru, ineno gik ma opogore opogore, ang'o monego bed ni timo? Ma koro kanyalore to wuoga kanyo. Kata kendo ni wasewacho ni timri atimara ng'ama fuwo. Nikech ka in kidak kama nitie got, to nitie kaka yamo kudho ga konchiel mopogore gi komachielo. Kanyalore ti inyalo dok e kamachielo. To jowa modak koma ni piny, koma pi nya bete, to wadara wadhi kuonde moting'ore malo. Wadara wadhi kuonde. Oganda wani winjo ka wache Radio Ramogi ni wadar wadhi kanye. Mane dhulumo wadar mondo me wadhi kanye. Wadar wadhi kanye. Nikech kuonde go gin kuonde ji. Thoth ji bende samoro ok bi yie. Kidhi e puoth ng'ato to wuoro udwa mayo puodho. Risk quarter. Kato kiseloko risk quarter. Timo ahero kaka nyo sirikal otemo kaka timo. Nikech kata nyoro ka ahero nawinjo ka ruoth wacho ni wasewuoyo gi Technical College, omiyowa hall, wasewuoyo gi kanisa, omiyowa kamoro, wasewuoyo gi manya choko jowa kapod wang'iyo wach pi. Mano be kony monya chiwo. Ka in gi kamoro, to nitie kata joma osekawo ji modago e utegi. Akawo family ariyo, adaggo nyaka wang'i pigni kaka chal. Koro wanyama konyore wawegi. Nikech seche moko be wanya gombo ni mondo sirikal okonyo. Sirikal nyalo konyowa mana kalwete chiek. Moko nitie mwanya timo wawegi. Koro kaka nya winjo ni nitie kanisni moyawo dhoudegi mondo okony ji. Mano resowa matek. Wantiere ga kod oganda mantiere kod ng'ol mopogore opogore, ma bende samoro yudore e okang' machal kod ma kata ng'ato matuo mohewore oyudere okang' ma kama. To nitiere jomoko matuo mantiere kaka bende ok onego ting', nikech kapo nono ni iwuothe kiting'e bende nyalo kelo chandruok, tiende ionge kod lony. Masira bende ochopo ka. Maina gi titimo nang'o? Jogi ema koro romo apar korgi mokwongo. Nyithindo, joma hikgi osudo, to gi joma tuo, to gi joma ng'ol. Nikech wuodhgi ok yot. Ka ji wuok ng'wech to gin gibodong'. Koro kanyalore, nikech kata wan kwa dhi reso ji, to jogo ema wang'iyo mokwongo. Nitie nyathi, nitie miyo mapek, nitie ng'ama ng'ol, nitie jaduong' mok nya wuotho. Jogo ema imiyo priority. Apani wamake maka kanyo, gimomiyo jogo imiyo priority kod kaka wanyalo timo gi e dakika mogik e seche ma koro weche tek. To nitiere kod jatuo, samoro nitiere kod miyo mapek, samoro bende nitiere kod nyithindo matindo, idwa balance jogi nang'o mondo mi ires ngima jogi duto te. Ma en puonj ma ochuno wa duto te. Ochuni to chuna. Omiyo kidieny mar adek, ok adwa nobai kik idhi mabor kata matin kik isudi. Make the most out of the rains by storing water with Powertank. Powertanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Powertanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Powertank. Feel and chill with Powertank. Lakteche bore riwruok gi MPDO chungo ng'anyo margi mosekawo ndalo 56 bang' keto winjruok gi sirikal. All schools will be opened on Monday next week. Sirikal olando ni sikunde iyawo wuok tich bang' deko kaluwore gi midhiero mar oula. To bende sikunde oikore. We have issued an alert and a stop order on all quarrying activities. Jopiny pod chiwo sigand midhiero magikale kuonde jot makojolo magibuore sani bang' oula daro gi e miechgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ma en kidieny mar adek. Kane pok wadhi e yweyo inyalo paro kama ne wamake godo kapo nono ni intiere kod jatuo, intiere kod miyo mapek, intiere kod nyithindo. To masira otimore mapoya kaka mago welagi. Onego bed ni timo nang'o? Kanye madwani mondo mwapuonjre matin kata wadhi nyime kod chenro ni. Kane pok wadhi e yweyo kanye wamake godo wachake gi kanyo kinyalo yie. Erokamano. Koro joma dwaro kony mang'eny kata mong'ith gin joma ok nyal resre gi wegigi. Gine ma koro kata kwa dhi reso ji to wamiyo gi priority. Nikech miyo mapek ni, nyathi, ng'ama tuo, kata jowetewa ma hikgi osesudo.
gidwa mondo konygi nikech gino ok yot mondo giresre giwegi. Koro kwachopo kacha to tem mondo ing'e ni to nyithindo oseresi. Nyithindo ne nie odni. Yomiyo kata seche moko ineno kata e geche nitie sticker moro mondike ni baby on board. Tiende ni gari no koyudo ajali to amanyo ka nyathi emigolo mokwongo nikech ok onyal resre owuon. Jomoko ginyalo resre ka ok ohinyre ahinya. Koro priority ichiwo kamano. To kwa faulu mwagologi e pi, koro kaka sani weche mag oula. Kwa faulu mwagologi e pi. To ne wasewacho ni nyaka ing'iye ni to en nadi. Ofuolo. Dibed ni pi moro no donje e obo. Mamiyo fuolo ni. Koso iye okuot no muonyo pi. Ang'o motime? Gimoro no duong'e kamoro nitie machwer, kamoro nitie mokuot. Koro nyaka itimne gimoro en top to toe survey. Ing'iyo dende ni top to toe survey. Tiende ni chako gi wiye nyaka pat tiende piny. Top to toe survey. Koro top to toe survey ni bo ng'isi. Kata ionge mana thermometer, ionge stethoscope mipimego. Nitie gik moko minya neno. Yemoluwo ni signs and symptoms. Signs gin gik minya neno. Inya neno ng'ato chwer, inya neno kamoro kuot, inya neno lwete ni ok obet kaka dwarore. Inya neno ka ok ochiemo maber, mago gik minya neno. To symptoms gin gik mopimoni. Awinjo kama dwa ng'ok, awinjo ka iya ni kaya, awinjo ka wiya bar, nikech wich bar ok inya neno. Koro gik mong'isigo against gik mineno, mago bo ng'isi ng'ani orombe ni tere osiptal kata wabet kode ot. Koro top to toe survey ni inya chako gi wang'e. Wang'e gi be neno kawaida. Koso kama rachar ni olokore maratong'. Kama rachar ni olokore makwar. Kinde mane pod wadongo ne wacho ni ki madho gik makech to kama rachar no lokore makwar. Koro kolokore makwar ne to nogole mane pi. Tiende ni no alo wang'e ma pigno odonje wang'e kanyo. To particles mag lowo ka be dibed ni odonje wang'e kanyo. Koro ing'iyo ume ni be muya donjo koso muya kalo to nitie gi lit moro kata resistance. Iwinjo ko oyueyo tinya winjo ko struggle yueyo. Tiende ni nitie objects moko mane odonje ume kanyo. Onya golo nade. Otemo jir to omoko. Ok jir. Koro yueyo magi dhoge. Chalo ng'ama nigi homa. Tiende ni gik moko nodonje ume kanyo. Ite ni owinji. To king'iyo kidwa ng'iyo it ng'ato tiywaye piny ka iywaye oko. To koro kiywa piny ma iya oko to burno bedo straight kama. Inya neno gimoro ka nie iye kanyo. To gimineno iye kanyo ka en giminya golo to gol. To be ok obedo recommended mondo bi gol. Ka en gima ok inya golo to kik igo. Nikech sama itemo gole cha imedo sude iye. Tinya hinye mang'eny. Wiye ni be nyaka koro imul te gi lweti. Koro inya winjo kamoro ka nitie depression, nitie kamoro modonjo iye, nitie kamoro mokuot, to kuot no en ma kawaida, en kaka pile koso otimore sana. Kapok wadhi nyime top to toe survey ni itime mondo mi ing'e koso mondo mi ka konyo biro ting'eyo kuma ichako godo nikech nitie gik moko makata kineno to moro giminyalo time onge. Koro otiyo diriyo kamano kaka ipenjono. Mondo ing'e kama ohinyore to kod reporting. Sama itere e osiptal kata ambulance obiro to koro ing'isogi aneno gima kama kama, aneno ka kamoro kuot ka, aneno gima kama. To mano konyogi. Koro kata kochopo e osiptal to timo kata x-ray kata MRI kata CT scan just to confirm. But suspicion mokwongo to ng'at mane nigi jatuoche mamiyowa en ng'iso ni gimoro nokuot kon. Aneno ka remo wuok ka, aneno ka tiende ni obet kama. Mago duto konyo e thieth mar ng'ani kadhi nyime. Samoro ionge kod gigo minyalo ritori godo kaka gloves kod weche makamago. Inyalo timo nang'o mondo mi in bende iriti nikech kotende kod chenro masebedo godo kodi. Iwacho ni safety ni first. In owuon nyaka ikuong iritri kapok idhi konyo ng'at machielo. Ionge gi gloves iyudo ka ng'ato chwer. Samoro ionge kod kaka inyalo konye kata kaka inyalo ting'e maber. Itimo nang'o kionge kod gigi duto te to ng'ato bende ineno ka hinyore. To hinyore to odwaro kony. Koro gima machielo mwanya tiyogo ka waonge gloves wanya tiyo gi jwala. Jwala ni nyalo rwake lweti. Be nya geng'o gima noromo be ni hinyicha. To ka onge chuth to podi nya konya although kwa recommend lakini podi nya konya mak mana ni kik ibed gi kidonda moro e lweti ka. To kidonda be seche moko nya bedo gote kia nikech otin. To luoko lweti gi pi gi sabun konyo matek. Konya ahinya. To sabun be wacho no ko sabun miluongo kama kata sabun miluongo kama. Sabun te chal. Sabun en sabun. En ni ng'ama chelo ni okete shape ma chal kama
ng'ama chielo be olose okete perfume, ng'ama chielo oketo rangi kama sabun en sabun. Sabun en sabun. Koro sabun moro amora gi pi en ler moromo. Erokamano ahinya, en penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, kik obed abeda mbaka to bed gigo mwanyalo kete tim. Ntiere chandruok, ntiere midhierni mapore kaka sani koro gipore ni ipo mana ni nyamburko ogore piny e tie dalani, ere gima inyalo timo? Pi oula opong' momuomo nyaka e ot, ka jirani kata kok e dalani, ere gima inyalo timo? Samoro timore e odi ka en ang'o gini minyalo timo? Wantiere kod jotuo kaachiel kod mine mapek, wasechako kod nyithindo. Samoro en jatuo moko onego bed ni ting'a ting'a kamano, kata en miyo mapek ma bende opek apeka nyaka gi ratil, ok inyal ting'e, oula opong' mopong' nyaka malo, itimo nang'o? Koro nyaka irang kony. Nyaka imany kony. Nyaka imany kony, to ka pi ng'eny kabisa to wiye ni ema koro support mondo obed e wi pi. Dende ni te nya bede pi. To wiye ni ema koro support mondo obed e wi pi. Ka pod irito kony, ka en kama koro odhieri chuth. Makwana ni bende sama ine picha, ibedo mayot molo kata ka in oko. Ting'o ng'ate pi yot molo ka en oko. Ka ok en e pi. Nikech pi cha suspend weight ne cha, koro oyot. Koro wiye ni kende me support mondo kik omodh pi, tinya ywaye nyaka oko. Wang'eyo kacha gigo minyalo tim kapok ichako reso ng'ato. Wang'eyo kacha gigo minyalo tim seche mireso ng'ato. Koro wang'eyo ne after kisereso ng'ato. Koro iserese gole oko. Koro isetere kamoro, tie yath kamoro kata ot mane ma pi onge. Koro awacho ni lepe mang'ich ka igolo. To ing'iyo ka nitie hinyruok moro amora. Be owuoyo, onya pimo ni gima otimore. Koso be seche moko pache be olal. To seche moko be nyayudo no ok owuo. Koro wanya ng'iyo ni kwa yawo yore mar yweyo ni, wating'o tike ni malo, to wawinjo yweyo ne cha. Ka yweyo onge, to koro wanya temo gimoro miluongo ni CPR, cardiopulmonary resuscitation. Apime ga gi mtoka ma battery ne ni piny, mtoka ma manual. To battery ni piny, ibiro kinyi to yudo gachi ni kitemo goyo to ok go. Koro ing'iso yawuoyi bwana dhira uru. To in iketo gia namba 2, tinyono clutch. Tidhire to kosudo matin kama to kiting'o tiendi malo tiketo kifungu. Tineno ka ituge omor. Ituge. Koro chuny mane dhi chung'ni ma koro ng'ani ok oyweni. Be wanyalo tugo. Here is a citation. Ipimo ni adundo inyalo tugi mamoro. Inyalo tugi. To mano osetimore an awuon. Asetugo adundo mochako yweyo kendo. Although asewito ji e ambulance. To nitie moko maseting'o magolo kama masira nitie mochopo e osiptal mochango. Koro ngima dhano bende ne e lwet Nyasaye, lakini adundo ni wanya tuge gi rieko ma Nyasaye omiyowa mochak gwecho kendo. Wamulo kar tuge mondo mi omor ka ema ne wantiere. Koro sama idwa tuge ni itimo nang'o? Wayudo ka ng'ani ok oywe. Ka ng'ani ok oywe to onge tiende rango remo. Nikech remo ok nyal ringo e dend ng'ato ka onge muya. Onge circulation without breathing. Breathing ni nyaka bede eka remo ringo moting'o oxygen. Remo ka ringo ma onge oxygen, tiende ni circulation onge. Koro kwa yudo ka yweyo onge, to ng'ani koro manyo ma dier chunye. Dier chunye ka en ni tiende ni ka en ng'ama dichuo kata nyathi mapotin. To yie na ti gi dholuoni. Nipples kata thunde, yemigore line straight kama. Kisegoro line motudo thundego, to diere kanyo mane kama dundo nitie. Nikech ji mang'eny be wacho ni adundo ng'ato ni kora cham. Adundo ng'ato ni e dier kore kanyo. Kanye mwa time compression. Koro dongo nindo piny ataro. To kae mwa bo diyo di 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nyaka 30. Bang' 30 no, tiende ni remo mane ni adundo cha, wagwe wuok oko. To kowuok oko to kama gidhiye mokwongo en obo. To kaka ichopo e bo, gidwaro oxygen. Kwa tieko 30, to wakudho dhoge ni diriyo. Ikudho matek mine ka kore oting'ore malo. En tich mok yot ahinya. Mouth to mouth. Mouth to mouth. Ikudho matek ma kore ting're malo. Tiweyo kendo dok, kendo ikudho mar ariyo. Kikudho diriyo, kendo ichako idiyo kore ni di 30. Mane iluongo ni resuscitation. To gima konyowa ka en ni speed ok wanyal ng'eyo ahinya nikech bende sechego ji ni kanyo, jomoko go nduru, jomoko wacho no tho, jomoko tini be itemo kaka itemo. To kudho dhoge ni gi diyo kore di 30 ni en cycle achiel. To wadwa ni mondo wachiv cycles 4 e dakika achiel. Cycles 4, ma seri gimitimo piyo piyo. En speed.
en gima dwaro teko mang'eny kabisa. To kor dhano ok yot. Idiyo. Otek, otek nikech ribs negi iluongo nang'o? Choke ma koregi omako kore ng'ama duong' kore ka tek kabisa. Koro nyaka idi ma sano ipiele piny tigo chongi. To lwete negi iriwo kama. Mondo mede teko. Ka go kikon. Yemidiyogo di 30. Koro one cycle, another cycle magi fit in 1 minute. E dakika achiel. Bang' dakika achiel ni idhi ng'iyo kendo be uyweyo. Kok uywe tichako kendo cycle machielo. To ka ober tipoko fuolo. To kochako yweyo to koro ok idi. Koro iloke onindo gi bathe. Seche mang'eny wa recommend mondo ipiele gi koracham. Nikech ang'o? Koracham ni nikech dho chuny ama chunye ni koracham ema nigi muscles mang'eny. Imomiyo ji mang'eny paroga ni chunye adundo ni koracham. Koracham nigi muscles maduong' nikech koracham no ema nitie chamber mago remo kawuok. Koro koracham ni imiyo remo kata ka pone okoromo e chuny e adundo ne cha. To residue kata remo modong' lor koracham kono. Koro yot mondo wuogi. Yot mondo gwe mondo odhi e del. E dende kuonde moko. Koro ipiele gi koracham. To koro monitor kata ing'iyo. Bo dhi nyime gi yweyo. Rembe cha dhi nyime gi gwecho. Kochung' to kendo idwoke aduoka. To walemo ni mondo samitemo mandi to kony biro. Kiki tim magi duto te link tim magi duto te tim manyo kony. Kaka seche dhi onyamedo hinyore. Nikech ok en thieth complete. En reso. First aid. En first aid. Mondo ka konyo biro to gi take over. Aneno ka thuolo mayowa wang'wa kata kamano daher mondo mi kodi chiwe puonj makende kaka oganda wanyalo bedo mabor gi masira diere mag midhierni mapoya kaka gilak sechegi. Koro gima duong' ma ng'ato nyatimo ka piyo chope ot to mokwongo wuogi kanyalore. Wuog mapiyo kanyalore. To awacho ni beda mofuwo. Dhia kuma owachi ne dhi jot ka ng'ato no dhia kowadu dhia ka jirani. Jirani ode ni kama tingore matin. Dhia. Kata giwachi in koro idong' ke. Nikech odno be nyabedo ot mayom in isiko kacha to odni ruombore kuomi kendo. Koro ok pimo negi gik manie ot ka emogoyi onegi. Koro wuoga. Machielo en ni futa inch 6 kende mar pi mamol nyago i piny. Koro kineno ka pi osepong'o daraja malo to mol kik item ng'ado. Kiriembo nyamburko to futa achiel mar pi. Manyiso ni wuok e tiend mtoka nyaka kore kama watweyo kama nats nitie. Kar tielo. Dier mtoka. Ka pi ochopo kanyo, pigno nyayo yoyo mtoka. Kik riembo mtoka kanyo. Kiwuotho e ohula, bede gi gimoro michuo piny, odunga moro. Nikech ka ichuo kama, tibo winjo kama bur nitie. Kok ichuoyo, tipo ka tiendi emonyumore. To sani pi opong'o kuonde te. Koro bugo ka be oumore, ok inya nenogi. Koro chuoye go odunga moro kiwuotho. Mondo modhiero kik yudwa. Mago gik mwanya timo. Kato bede kod namba ambulance. Iwacho ni nembni nitie mag ambulance magin inyalo miyowa mondo wabedo namba sani ma hotline ma connect ambulances through Red Cross en namba miluongo ni 1199 achiel ochiko. Mano namba minyago kamoro amora to inya report ni wan kama pi oyudowa kata to kony nya biro. Kony ok nya biro e sama iparono. Emo be opuonjore ni nitie gima nya timo kapok kony obiro. To namba machielo en 070 395 395. Inyalo nuoyo 070 395 kata 0700 395 395. Mana namba mar jowetewa jo Red Cross. Namba mar jowetewa ma jo St. John Ambulance 070 21 285 225 kata 0721 225 285 225 Mago nembni maber kindika kamoro kama duong' ambulance emergency nembni gi kata nyiri makonywa e ot ka. Sami weye gi nyithindo in idhi tich. Nembni gi oromo bende en go.
ka gimoro timore kapok oluongi rombe no seluongo ambulance mokwongo koro kata saa pini be wanya konyore gi nembni go namba machielo en mar jo National El Nino Emergency and Disaster Response Command Center. Wantie gi namba no be? Mano mag sani coordinate weche mag resruok mag pi masani. En 0 8 7 2 1 En toll free? Toll free. Ma igoyo kata ionge credit sim. 0800 721 571. Mano kata ionge credit inyago. To inya report kantie. Nikech kata nyando nya winjo ni pio medore mo ginene. Ji moko ochung' kamotwo to ok ginyal wuok kanyo. Gibedo marund. Onyiso na oluorgi gi pi. Gin kama safe but ok ginyal wuok. Nikech oluorgi gi pi. Koro unya go report bilano to konya biro. Amor mokalo kendo aduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo ibiro e chenro mar penj laktar. Wach mogik minyalo weyowa godo? Wach mogik an gi weche ariyo. Mana wach manyo yewuoyi gi awinjo ka wacho ni tim ringa mofuwo wuogi. Wach mar ariyo, jowa nitie makoro jot kuonde ma ok miechgi e kanisni, social hall, skunde. Skunde. Kik wachagi ni ng'ane ugedo komo chal nade ne koro imi chiemo to mogik en ni kitero kony ni jowa modak kuonde moginego simbi kanis mfuko kiki nyisi piny te ni natero balangeti ne gionge gi mogo an matero gi mogo watima kamwanyalo to modo giweri godo amor kenda doko ni erokamano gino ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro e studio samoro ng'ato dwa ni konyne kata ng'ato mondo mi train weche mag first aid inyalo yudi kanye in owuon kwa we namba Red Cross kwa we namba St John's in owuon namba ni kenyalo namba na en 071 dholuo kiyot 0721 42 97 42 mani nya yudago nikech wapuonjo gige kanisni wapuonjo gige skunde kata chama magwa mama kata first aid mar nyithindo matindo wanya puonjo kata nyiri makonywa e uteka to nya konywa kabisa erokamano weche mag mach gi gik makama amor kenda duko erokamano makende erokamano mang'eny adoko ni erokamano to in bende adoko ni erokamano kuom bedo kuom thuolo go duto te mondo wagoye mbaka wapuonjre kaka wanyalo kedo kod midhierni mabiro apoya nono ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth to ne in producer na Papecho Okoth erokamano mang'eny nyameja iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti masani